Mbeere South kaluwore gi tho mar rawera ma jahigni 16 ma yangore ni nyocha otho e ng'anyo ma odiochieng' ma Saba Saba. Kaka jafwambo marwa Lilian Abeta lero, familia ma jopuonjreno seyo obila e wi nek mar nyathigi. Lit gi kuyo okwako gweng' ma Kathera e Mbeere South e kinde ma familia moro ywago tho mar nyathigi Benedict Muthoni ma jahigni 16. Rawera ma yango ni obila nyocha ogoyo ng'anyo ma Saba Saba e boma ma Kiritiri ma gikone otho. Muthoni mana en japuonjre e sikund sekondar ma Gitirari iyango ni nyocha orado gi tho mare ka odhi dala dok omo omenda mag somo. Na hiyo ni vile alikuwa na kambala shule, sasa hakuenda juu alikuwa ameambiwa aende na pesa, na mimi nikamwambia angoje nipate pesa ndio nimpe aende Tuesday. Sasa hiyo Monday hakuenda juu alikuwa amefukuzwa. Asubuhi kuna auntie yake mkubwa alimwambia siende maandamano juu hiyo maandamano haitakuwa ni mbaya, na baba yake alimwona na yeye akamwambia siende maandamano juu kuna maandamano, usidhubutu kwenda huko. Sasa alienda tu tukiwa hatujui. Luor mar anyuolano nochakore bang' Muthoni koso dok dala. Menyo margi ne ochopogi nyaka e osiptal ma Embu Level 5 kama nyocha giyudo wuodgi ka en maiti. Tukasikia fununu kuna mtu alichapwa akaumizwa akapelekwa Embu akiwa hali mahututi. Sasa tukaona ni vyema tuende Embu tukamtafute. It is too painful, inauma. Sasa tukaenda hadi kwa ward tukumpata. Jaribu kuimagine, yani hakupatikana kwa vitabu za ward. Well, finally alipatikana kwa kitabu ya mochari ikiwa known. Juu hata jina ni sisi tulipeana. Familia mar rawerano oseyo tho mare kendo gikwayo ratiro ka gijiwo sirikal owinj duond rawere ma pachoka. Viongozi wetu wa kidini, viongozi, stakeholders, tuwe tunaongea na watoto wetu, kwa sababu vijana wamekuwa na mambo mingi ambao hawawezi wakaongea kwa wazazi. Serikali tafadhali, huyu kijana wetu tunataka haki ya huyu kijana. Wazazi wake wako na huzuni sana. Familia no makoro dong' maonge geno penjo sirikal penjo mathoth e kinde ma gimanyo ratiro. Lilian Abeta, Ramogi TV.